Jodak goero mantiere e gwenge mag Kikubi, Gwasi, Nyandiwa, Suba South constituency mane nigi mau mager nowuok oko ka nigi ich wang' mokalo bang' ka miyo moro ma hike ni diere oninde bade kaluwore gi juog wang' manoire godo e gwengego ka entiere e puodho. Jodak goero leronwa ni family no mabende osebedo kabedo accused gi wach mar juok ka dichuo ma wuon dala iwacho ni en jajuog pitipiti to jaode iwacho ni en jajuog wang'. Jojuogi ariyo gi noneno matek e lwet jopiny tok ka mamani ne osetho ka sani koro iteno nyinge kod tho mar ji ariyo nyaka gi lak sechegi. Jogweng' nowuok gi koko maka gichomo ka polis kane gidwaro mondo mi ogolnegi jogi oko ka polise to nopandogi mondo mi ne gito mirimbgi kuome. Mae kaka weche ne chalo.